airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, doctor. Kata paro, mose bedo kandi ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore ma biro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na yetu wakeloni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilungani Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Lungani Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Erokamano nyakwa Ramogi med kete Ramogi TV weche manyien mag Migago. Wamedo dhi nyime gi weche manyien ni ji adek ma gin jorit jachung' e kom gavana ma Kisii Manson Oyongo owito ngimagi masira mar apaya alwora ma Nyambunwa e kaunti ma Kisii. Masira no nyotimore apaya matudo boma ma Kisii kod Kilgoris kendo nyoriwo nyamburko mar Probox kod jariemb apiko moro. Wachore ni nyamburko no manyotingo ji adego nyotemo geng'o mondo kik ogwe jal moro manyowuotho gi tiende mabende nyoyudore e kind nyamburko no kod apiko e seche manyo nyamburko no bayo yo kendo nyielore nyadinwoya. Joma nyowito ngimagi koro yang kaka Joel Ositu, Seth Omambia kod Stephen Makori. Jok mane oresi medo yudo thieth e osiptal maduong' mar kaunti ma Kisii. Driver ya hiyo gari ya aina ya Probox alikuwa anaendesha kwa kasi, yani kwa speed, na bahati mbaya ili lose control, alafu ikagonga pedestrian ambaye alikuwa anatembea kando, na ikagonga tena pikipiki ikaanguka. Bahati mbaya abiria moja aliaga hapo hapo na wengine 4 walipelekwa hospitali. Baadaye tukapata habari kwamba abiria 2 tena waliaga wakati wanaendelea na matibabu. Wale waliaga walikuwa na majeraha ya kichwa, mkono na sehemu mbalimbali. Gari tulipata tukapeleka police station, inangojea inspection na uchunguzi zaidi. Kwa Ramogi mosmarwa ne joma nyo wito jogi e masirano ma otimore Kisii. Ka wamedo dhi nyime nyakwa Ramogi kinde ni koro wadonje weche mag ikruok ni yiero matariko 9 dwe mar 8 ahinya ne duol mochung' ni weche mag yiero kod kiew IEBC. Kidieny mokwongo mar otese mag ombulu mag jatend piny Kenya ochopo e pacho ka okinyi ma kawuono. Otese go donje pacho ka ndalo machuok bang' apisas matayo yiero kod joneno moyiedhi chopo e piny mar Greece marango kaka igoyo gi chapa. Jakom mar duol matayo yiero e pacho ka IEBC Wafula Chebukati kaachiel kod commissioners mamoko
ne orwako otesego mag ombulu mag jatend piny Kenya ka gin moko kuom otese mag ombulu ma osechopo e Kenya e thuolo mar jumbe 2 mokalo. Aput moro mar ji 10 chuogi moting'o jodolo, jolony kanyakla koda jonya weche kwe kaunti ma Kisumu mar neno ni giromo koda jochung' e kombe mopogore opogore kanyakla koda jotend arita ka gijiwo weche mag kwe motelo ne yiero. Jodolo Kasuku Kalolo ma otelo ne kwethno wacho ni bang' romo ma kamano gimiyo jochung' thuolo mar keto kokgi winjruok manyiso ni gibiro keto kwe kata nyaka tok yiero ma biro ni kaduoko osewuok. Apudno ne otimo romo kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kinyi ma kawuono e apisi mare, kama bende osingo mar kwayo ombulu kod kwe neno ni onge tungni moro amora mowuok e kinde mag kampen. Gik madikelnwa lweny ok wadwar ni mondo obedie Kisumu, kendo mwayuago kabisa en ni e gikone weche tetete otimre kargi, kendo kik gimoro kethre ni ngima ng'ato lal newach ng'at madwaro tende kata ng'at mowito tende. Waket ranyisi maber nikech oganda duto ng'iyowa. Wan jo Kisumu, oganda duto keto wang'i. Osewach nyaka nene ni kia Kisumu hotspot, kia Kondele, wang' ni wadagi wachno. Gisechiwre kendgi ni mondo gi okodwa mbaka mondo wan kaka joma nie siasa manie pap madwaro telo waneni warito katiba mar Kenya to gi herruok ma jokenya onego bedgo kwan e piny achiel moriwre mabiro tiyo kanyachiel mondo piny Kenya odongi. Kawalimo siasa mar Kenya Kwanza ni jalup jatend piny William Ruto oseyo gai mar Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Odinga kuom rem ma ok ochopo e twak mar jolar kom tend piny Kenya manyobagi midhiambo manyoro. Ruto mane oloso e kinde lombo ombulu kowuok kuom jodak ma Kirinyaga okoni Raila onge ajenda makare ne oganda jo Kenya. Bende okoni mosruok manobedo e kind Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga ema osenyayo thoth chandruoge ma jo Kenya kale. Olero ni obiro keto bilion 50 mar jolo jopiny man kod ohanda swekra kendo jiwo chenro mar pur e pacho ka poni oyiere kaka jatend piny Kenya yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Na sasa jana najua wale lazima tuongeleze Kiswahili Simuliona mzee akitendawili alipotea. Sasa kwenda debate. Alikosa kwenda kwa sababu jana nilikuwa namngojea kwa debate. Akaingia kwa vichaka. Kwa sababu yule bwana hana agenda, hana mpango, hana sera. Si mnajua kabla ya hii maneno ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Bei ya unga sasa hii imefika 230. Wewe mtu wa chini hapa ambaye unakopa kwa Fuliza ama kwa Shailo, tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kusaidia wale wafanyabiashara na wakulima wa chini. Jambo la pili, tumekubaliana lazima tuzalishe chakula ya kutosha ili tuweze kuondoa njaa. Tumesema tunawawekea damu hapa tuongeze maji na tujenge ile tamu zingine zote. Tumesema ile mbolea mnatumia ile inauzwa saa hizi shilingi 7,000, tumesema tunapunguza mpaka shilingi 2,000. Jimani kod ng'ol mopogore opogore boma mati mawe kar chung'ur bura ma Buri e kaunti ma Meru okwayo IBC mondo ne ni yiero madwe manyien tim e yo maratiro kod kwe ka giywak ni githoro bedo kama tek moloyo e kinde matulo mag siasa omuoch. Ka giloso e kinde mane gibago romo kod jodongo kaachiel kod anyuola mag jogo manokedo ne Mau, oganda go wacho ni maling'ling masani wuok manyalo biro kelo koko e kinde mag yiero onego los mana sani mar neno ni yiero no timore maonge lweny. Tukigwa narua ate anto baba batinai batona ganto kuma balwira wiadi na kaka kama umau najua bato kuromba mama utaringe ombe kure namba 8 wakinya namba 8 ukaenda kamtokari ya uni viti zetu za walemavu tupewe. Hakuna masomo inahitajika kwa uongozi wakati unapewa na usindanganywe. Hata Yesu
kuwa amesoma na aliongoza dunia. Msitishwe na masomo, isipokuwa usomeze watoto. Yule mtu alikosa masomo na uko na hekima, ongoza watu wenu. Leo hii nawaongoza, kwani kuna digrii ngapi? Wale wako na digrii wakikuja hapa hata uwezi ongea na yeye juu ya madharau. Tunaomba MPC washughulikie sana amani. Amani ndio tunahitaji, kwa sababu bila amani hakika Kenya itaishi kuwa walemavu wote, na tukikuwa walemavu sisi wote, nani atasaidia mwingine? Tena tuseme vita ikitokea, mimi na hii miti nitatorokea wapi? Nitauliwa tu bure, watoto wataachwa mayatima. Nominations ikifanywa, tupatiwe sisi watu walemavu, tupatie nominations, ikuwe MCA, ikuwe MP, yote inahitajika. Nafasi yote kwa serikali. Tunaomba kabisa sisi kama walemavu tupewe. Kwa uoke mago mameru nyakora mogi wadhi nyaka Busia kama oyude ywak mar jo bodaboda makono. Joriembo mag apike kaunti ma Busia koro dwaro mondo kembe machiwo hola mag nyiewo apiko duoke piny nyinyo magikawo ewi hola ka giwacho ni ochumi sani koro tek. Ka otelgi kod jakom mar tisenda apiko no ma Nambale Amukura Patrick Obwire. Ojendego koro wacho ni chuno gi uso lope gi nyaka jamni mondo eka ginyal chulo hola magikawo mar nyiewo apiko. Bende giywago bech mauta ma koro idho malo. Giywak ni moko kuomgi kawo ngimagi e kinde ma bendo oromogi ka gilewo chulo hola mane gikawo mondo ging'iew godo apiko. Gikwayo jotelo mondo mi okonygi neno ni nyinyogo oduok chien. Bodaboda imekuwa ngumu sana, lakini watu wa loan wanatupeleka mbio sana. Nasema hiyo sekta ya kukopesha watu, kama kwanza hiyo sekta inaitwa watu credit. Wataki kujua una pesa, kazi yao kukupigia simu, kukutishia maisha, wenye watakuja kuchukua pikipiki na wajui kama kwa siku hapo umefanya shilingi 200. Hicho kitu kimechangia vijana wetu, ama sisi kama vijana tumeingia katika hali ya uhalifu, ambapo hatutaki pikipiki yetu iende na tumedeposit huko pesa. So inabidi mtu kama ni kijana atafute njia ambayo anaweza pata hiyo pesa atume. Wakati umefanya kazi kidogo hapa Nambale, umetafuta unga, hata kama ni kimbo umeenda naye nyumbani, wakati unafika ndio wametengeneza ugali unataka kukula, simu inaitana. Kawadhi nyime nyakora mogi ni apisi mar jandek duond buche mag siasa e pacho ka ORPP. Kawuono bagoro mogi agents ma ochung' ne jolar kombe duond buche mopogore mag siasa mar tiego gi ywa chenro mar yiero mabiro. Apisno kotelgi kod Florence Biria ma en jalup jandek duond buche mag siasa e pacho ka koni okang' makama gikawo mar gayo gwenyruok ma samoro timore e kinde yiero kaluwore kod koso ng'eyo gigo ma onego tim. Puonj makamano kelo agents mawuok e counties adek makadho nam Chumbi, Magina kaachiel kod county ma Mombasa, Kwale kod county ma Kilifi. Agents mag political parties kawaiko gi ondamo mogik mar yiero mabiro timore tarik 9 mar 8 to nyaka wapuonj agents mondo ging'e ni to tijgi en ang'o chieng' goyo kura. Iyudo ka agents moko ma agents gi ma koko puonj maber to gin ma gikelo ga tulo mag siasa, gikia gik monego gitim, koro kawuono wamiyo gi ler moyangore gigo moyiene gi sheria mar timo to gik moko ne ogetimo. Kendo waneno ka puonj ne dhi kodwa maber nikech wachopo e winjruok ni sama gibiro mae gima kama ema gidwaro kuomwa, to koro miyo wayot ni wadhi puonjo kata agents mamagwa ni it is not a matter of being rowdy kata mondo udhi ukel koko, to chutho sheria mar yiero nikech dala ka dala nigi chikene. Koro kimiyowa chike midwaro wago e odiechieng' mar yiero kata kochakre sani gi period ma koro wachopo e yiero, wago erokamano ahinya kendo puonjruok ni to koro dhi kodwa maber. Wabiro mondo mi yud puonj makare kaka wanyalo dhi party agents wa mamoko mondo wanyisgi kaka onego bed ni mpangilio biro bet tarik 9. An aikora kendo mar winjo duto te mang' ne gipuonjwa mondo wadhi wapuonj ji e mashinani agents wa mwayiero mondo bi okonywa chieng' election. Nyakora mogi kapok wadhi e yweyo weche matuchnwa gi sani ni jaod bura manyakach Joshua Aduma Owuor omaki odonjne bang'e to thuolo kod rambun mar omenda maromo milion 10. Wabiro medo luoni mathoth ahinya kotend gi wach madonjo ni jaod bura manyakach Joshua Aduma Owuor omaki odonjne bang'e to kod bond kata rambun mar omenda maromo siling milion 10. Maendi en wach momedo luoni nyakora mogi mondo wabi wayangni matut ahinya kotend kod meko mare gi ketho ma dipono donjne godo. Mano weche ma waluwo kendo wayudo sani kokalo e Ramogi TV nyakora mogi. Wadhi nyime kakoro sani to wakawo yweyo adundo
in jalo mamedo ndiko na ndikne namba 33600 kaachiel koda bende lowa e Facebook page mar Ramogi TV kaachiel koda YouTube bende mondo ng'e mathoth matimore e alwora mari kod gwenge maboyo kodi. Ka kamano wadhi e yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth, kik idhi mabor. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Apenji, baba dhinadi, apenji, entire kare, ha? Ageno ni onge gima Bihano timo marach. Dawe, ing'eyo ni Bihano ema okonyo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Walter Nyambaga, Kani Nairobi, Ma Ramogi TV. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ramogi, weche mamedo ng'isi ni medo donjonwa ka en ni jaod bura manyakach Joshua Adumawuor omaki, odonjne kendo bang'e to weye gi rambun kata bond mar siling $10,000,000 omenda mawinjo bed ni ene mochiwo. Weche ma wang'isi ni donjo ge sani momedo luwo ni nyakwa Ramogi en jaod bura manyakach Joshua Adumawuor omaki, odonjne kendo bang'e to weye kod omenda mar $10,000,000 miluongo ni rambun kata bond. Akoro wamedo luwo ni mathoth ahinya mondo wang'eni to gin ang'o gini. Wamedo kolo wach ni kendo wabiro medo migi e weche manyien mabiro. Machiegni nyakora